Jinsi hayo mambo yatakuwa yakikwenda. Nyakoro mogik wadhi nyime ni gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne johera mag riwruok siasa mar Azimio la Umoja One Kenya e kaunti no e rapar mar oganda manowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo Homa Bay. Gavana Wanga otelo e nyasi manobagi e chula mar Osinga e kar chung' od bura ma Suba North kama ne gimoke misoma kaka ranyisi mar paro jogo manonegi kod jogo manohinyore e juma mokalo. Wanga oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth e gayo jong'anyo ka owacho ni rakruok e kind obila kod jopiny nokelo tho kod hinyruok mag magina ne jomoko. Bende oyango ni piny owacho mare dhi kawo ting' mar thieth ne jogo manoyudo hinyruok mag magina e kinde mag ng'anyo ka joma ne owito joggi bende osingo mar chung' kod familia magi e kinde mag Wan ka chandruok. Mondo waku kanyakla gi jo Kenya mamoko kuom jowetewa mose moselal e ndalo manyocha wan e weche mag ng'anyo ka jo Kenya ng'iyo ngima kaka oidho malo. Kendo akawo thuoloni mondo aor kuyo makende nanyuola wede gosiepe molalo nyithindo matindo ma bende nok onego kal sani. En lit kod kuyo ni joma ng'anyo ne right maggi igoyo, inego, to sami igoyogi, inegogi ni ng'ato paro ni ne jomoko ema noorogi. Jogi ong'eyo haki gi momiyo gi demonstrate kata ging'anyo ni nikech ngima osebiro matek. Ka wadhi e gwenge